Nyakora moga joang yawre machiegni makoro mochako sani antie kako di mondo mi akoni gigo matimore kumoro moro ma odhi bedo ka warango ni okinyi ma kawuono ka wago tarubini kendo warangi matimore counties waka wantiere kodi ka achiel kachiel. Okinyi ma kawuono kelo ni cheno mar makoromo kata kod chal mar fwambo nyinga Cleophas Luot jaki sumo kanyakwara ma okeo nyaka chisango kora koni moko ma miyo pek odiochieng' ma kawuono madhi bedo ka warango madhi loso weche manyien okinyi ma kawuono ma ineno ka Azimio la Umoja nitiere karka nitiere obila nitiere jopiny mang'anyo moting'o boke kagi kacha mano ng'anyo mar Azimio odiochieng' ma kawuono wachno chako kata saa 12 mano mar okinyi mano bende wageno kanyo wadhi bedo kata ka wayudo chenro mopogore opogore gigo matimore e county ni gitimore yo machalo nade mago ka warango ni chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono ng'anyo mar Azimio nyaka sani maling' mantiere ni ng'anyo no ponono ko business chake county ma Migori ang'o koni kata gi mag matimore e kinde gi bende koro bedo mana kicha kacha wacho ni ng'anyo ma kawuono bende luong kata kod ogai mar Azimio la Umoja mano Raila Odinga kachiel kod kwethne duto mantie kacha moting'o Martha Karua kod Kalonzo Musyoka gimedo mana seyo kendo keto sirkal tesre mondo mi nengo piny bende dog piny mano nengo ngima bende dog piny kachiel kod weche mamoko moting'o nyaka ratiro e kindego mag yiero ma wacho kacha ni gigo monego bende timo ting'o yao sava kachiel kod kaloso chenro mamoko bende motenore kod weche mag yiero mokalo ang'wa yudo kanyo chenro mopogore opogore matimore e counties wa kaeto ang'wa koni achiel kachiel ne gik magi bende mwaluwo odiochieng' ma kawuono mana kaka juma mokalo nyakora moge jwang' ma ineno ka ma en jayalo Ezekiel Odero mawuok e gwengego mangodhe e county ma Homa Bay bende osebedo jadak e county ma Kilifi ma bende osebedo kata ka bago weche mopogore opogore magalam tainya mano e gweng'no ma Mavueni nomake juma mokalo kendo kano make juma mokalo kanyo gino mane koro omiyo dinne tesendo bila nyaka odiochieng' ma kawuono odhi chopo e nyim do kawuono kendo gino modhi bedo kata korango odhi bedo kata konono adieri do dhi bedo kata ka chiwo thuolo machielo wadhi ka ndalo go oserumo bende gidhi dino ne podi mana kaka ni kwayo kod obila mondo mi otiek nonro kosoyo itude kod nek mosebedo kata ka timore mano kachiel kod ka tho mag jokanyo malemo e kanisa mare kachiel kod ka kanisa bende mar yalo machielo mano Paul Mackenzie ma bende ne omak kinde mokalo kanyaka sani ringre iwacho ni mosebedo kata ka yudo e county no ma Kilifi tainya e bugno ma Shakahola bende koro nonro medore kiwacho ni omede nyaka e gwengo ma Shakama ma bende kata cha imedo rangni diponi nitiere ringre mamoko ma pono nitiere iye kacha nyaka sani gimong'eyo kotenore kod wach ma kama pod nitiere lweto obila kinde mora mora kachako sani ang'o chopo kache nyim doho mondo mi oduoke penjo moko ma ponono tude kod gik machalo kamano koyud konge penjo bende doho biro timo mana gino monego bed ni gitimo to gimane ma doho onego bed ni timo mano onego bed ni we to koro kowe thuolo tiende nang'o ne chenro mamoko ma pod osebed kacha ka itimo waluwe yo makare saa 7 weche manyien mag migago kagi kata kod dangi chwelo odiochieng' ma kawuono chieng' tich ariyo wantiere kod duol wadhi bedo kata ka warango ni matut ni owe koso pod odine e tesendo bila koro ikete karka mano wach mar jayalo Ezekiel Odero mana ng'aluo ni odiochieng' ni ma kawuono nyakwara moge jwang' jakom kata korka sirkal e twak ni midendo kanyo ni bipartisan talks ma twak kind sirkal kod mano mar sirkal kod kweth maketo sirkal tesre mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance iwacho kanyo ni mano jad bura Matharaka Muragura ma bende odiochieng' ma kaunti bedo kata ka twak kod jofwambo ma bende gino modhi bedo kata ka gilose ni twak ma kamae ochomo kanye ma bende juma mokalo noloware Luanda koselware Luanda kweth machalo wacho ni oyo ka gi ok dulose wan odok e ndara kama chielo mano kwethno ma koro ting'o sirkal no kata gin ji 7 mantiere Kenya Kwanza gi kweth ji 7 mamoko mantiere Azimio odiochieng' ma kawuono kweth ji 7 kotelne kod jod bura Matharaka mano George Muragura bende dhi bedo kata karango chenro mopogore opogore okenge ma gisegoyo bende gisedo twak kod jatend piny Kenya kosoyo warito mondo mi ka chako twak kamano ang'o kelni gi achiel kachiel bende wang' jowi Maramogi TV mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage ma ponono iluwo mano kotenore kod twak ma kama monego bed ni bedo mondo mi onene adieri ere kaka ng'anyo nyalo bedo kata ka iduoko chien mano odiochieng' ni ma kawuono wabedo kanyo ka warangi kendo wadhi kodi mane yo makare ahinya ka warango weche mag bipartisan talks bedo kanyo yore mopogore opogore ma koro en romo mag governors ma pacho kanyo kora mogi jwang' ma en council of governors odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha kod mano miwacho ni en full council ni tiende nang'o
kacha dhi ting'o governors duto mawuok e piny Kenya. Ma bende wantie gi county maromo 40 kod 7. 40 kod 7 gi duto. Mano e kinde ma gintiere kod twak. Gima wayudo kanyo en ni ka gidhi e thuolo machielo, mano ka gintiere kacha kod twak no mano mag governors, ere kaka uyudo thuolo mag dhi nyime achiel kachiel. Ka wantiere kod kanyo bende ang' wayudo ni jakom gi mano kotenle kod Anne Waiguru, mano governor ma Kirinyaga, odiochieng' ma kawuono dhi bedo kanyo bende katelo ne governors gi duto bende e romo margi. Gino ma gidhi bedo kacha ka girango omenda monego bed ni ikeyo e counties bende osekeye. Dwaro margi e omenda mano nego bed ni ichwalo e counties mopogore opogore ochopo kanye. Okenge mage mosego, to dwaro margi manyien e sirkal en mane? Ne gichiwo ndalo 14 mondo mi gidhi e ng'anyo e counties mopogore opogore, poni omenda monego bed ni ichwalo e counties pok ochopo kare. Nyaka sani maling' nyalo bedo ni gin mage. Gik mage ma osemienjo are ne gichiw buogo margi madhi e ng'anyo mano juma mokalo, manyaka sani bende kinyalo rango kinde oseringo matin ne 10 kanyo dhi bedo koro ka gidhi e ng'anyo. To ka gidhi e ng'anyo, ang'o ma dhi bedo kacha ka irango? Gavana Soma Kaluo bende wageno dhi bedo bor Nairobi karka, mano ka gidhi bedo kanyo ka gintiere Delta Kona, mantiere mane kar dak ma Westlands bore Nairobi karka, kama pise magi nitiere. E kinde mang giromo kanyo wayudo kanyo makare ni romo mar governors gi ere kaka inyalo nyae kendo inyalo kete e yo moro makare. Wadhi bedo kanyo ka wanono ni yo moro makare nyakoro mo gejwan kendo wakelnigi mana kinde mang gichako. Waparo kanyo ni James Orengo, achiel kuom governors mantiere pacho kama, en governor ma Siaya, ma bende nowacho kanyo ni total shutdown kata loro kata chungo tije mag county mopogore opogore kaluwore kod ng'anyo mag governors en gino magimiyo pek, kendo ni gimoro bende maginyalo wacho ni nyalo konyo kendo nyalo miyo sirkal mamalo ne pek mantiere e counties mopogore opogore, kendo gigolo omenda mondo mi ochwal dongruoge mopogore opogore kaluwore kod pen chike mapacho kae ma higa mar 2013 nochiwo teko ne counties mondo mi koro kaw gik mopogore opogore. Gitiyo gik machalo nade? Wechego mag thieth ni e county kacha, irango wechego mag pi kachiel kod moko bende mag pur gintiere kar kacha mondo rang ni adieri gik makamagi inyalo migi sir maromo nade, sir mar omenda ni wuok kanye, bentiere budget mapacho ka, to kapono ni mede mana gi atamalo matin no nyalo chopo kanye. Wadong' mana gi dwe achiel kende, koro sani wantiere dwe mar 5, to koro ang' wachako ayanga iwacho ni iko omenda machielo madhi bedo iko omenda mar 2023 2024. Wabolo ni wach mag governors kamano bende ka wayudo gi weche manyien mag migago, ang'ich welo mano ka gi kacha, weche manyien mag duol kachiel kod oimore wadhi kelo ni e yo makare. Kamachielo bende warang' ni kumoro nyakwara Mogejwang' odiochieng' ma kawuono piny mangima ingo kendo dhialo odiochieng'no mar tuo athung'a kata tuono mar asma. Tuo mar asma odiochieng' ma kawuono mano kaluwore kod milome ma bende ochiw kanyo kod mano bad migawo kata nyalo rango riwruok mag dakteche kachiel kod ka osiptende madongo mantiere pacho ka bende dhi bedo kata ka keto nyasi mar dhialo odiochieng' ma kawuono ka ineno kar kanyo nitiere osiptal mano mar Kenyatta National Hospital ma bende dhi bedo kanyo bende ka chiwo puonj mopogore opogore kaka oganda onego bed ni bedo e kinde gi bende ma gintiere kod tuo athung'a. Gino makoro bende darangi e kinde makoro piny mangima bende hingo kendo dhialo kendo hingo odiochieng'ni mano mar tuono mar athung'a. Tiende nang'o? Ka bende iwacho kanyo ni irangane ibed e pim, idhi e pim machon, ka isido pim makare ipenji kanyo ni oyo gik mage monego bed ni itimo e kinde ma intiere kod tuono mar athung'a, kata mano bende ma kata ni mano tuono mar asma. Odiochieng' ma kawuono bende chieng' tich ariyo ka piny mangima hinge iwacho ni chieng' tich ariyo tarik 2 dwe ni mar 5 2023 piny mangima ka hinge Ramogi TV ka wadhi bedo kanyo kod chenro moyiedhi bende mano mokelni kanyo e chenro no mar penj laktar mang chako kawuono godhiambo ka idhi kata kod Ruth Otieno, mano bende dhi kete mana kar kanyo mondo mirange yo makare ni nyaka sani to chopo kama chalo nade, okenge mage ma piny Kenya osegoyo kotenore kod tuoni mano mar asma. Mano bende wadhi bedo kanyo ka warango odiochieng'ni ma kawuono. Aya, warango kama chielo bende nyakwara Mogejwang', ineno kae onya bedo gimoro ni cyber crime ndike kanyo gi dho ngere. Kata kamano ere kaka inyalo ber weche mag tudruok, bero chenro mag tudruok. Odiochieng' ma kawuono mano komiti mochung' ne weche mag tudruok kachiel kod ka wechego mag mbui kod lony manyasani. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha ka gipenjo nyaka ne jogo
ma bende nitiere kacha weche go mag tudruok mano Communication Authority. Gidhi bedo kacha ka girango kendo gidhi bedo ka giduoko penjo mapek ahinya kotenore kod kaka inyalo ber weche mag tudruok. Mano koting'o nyaka kembe mag tudruok ma pacho kae mamiyi thuolo mar goyo simu. Kigoyo simu kitiyo kod lainde mopogore opogore ma pacho kae, in gi thuolo machielo mar nyiso ni intiere kod ratiro mari kendo inyalo geng'i kuom maseche mawuok e mbui kinde mathoth. Mano ting'o kembe go ne githoth ahinya. Mano gidhi bedo kata ka gichopo kanyo e nyim komiti, bende penjo dhi bedo ka wuok kuom jokanyo mag komiti no odiochieng' ma kawuono ka gintiere e od bura, kendo mano dhi bedo komiti no moyiedhi mar jood bura, kendo gidhi bedo kata ka girange ahinya odiochieng'ni ma kawuono. Gino ma gidhi bedo bende ka girango, nitiere kanda moro mane odonjo e mbui gi gino mane oketho, mano seneta machon manogwel, mano Millicent Omanga. Nyalo bedo ni nokawo nyinge ma odunyore godo e chuodho, ma olelo nyinge, moketo nyinge kamoro ma oganda penjre ni oyo. Ma ben jal ma bende koro ne oyier kaka jalup jatend migawo mochung' ne weche go mag arita koso oyo. Gidhi penjo ni gik ma kamago katimore to oganda kata jotelo chopo e thuolo machalo kamano, ere kaka inyalo geng'gi mondo gik ma kamagi kik dhi nyime. To jogo maketho nying jowetegi okawonegi ondamo mag chik madwarore. En twak mag warito. Samang'o penjo mar Millicent Omanga no, ang' wan kodi e kin mamoko mondo mi wakoni e gigo ma jood bura bende owacho. Duoko mag yudo kowuok e migawo mochung' ne weche go mag tudruok kaachiel koda ka iwacho ni lony manyasani weche mopogore opogore mag kelo kendo mag nyayo chenro go mag yuto kokalo e mbui. Mano wacho kanyo ni mano mar ICT kod mano mar digital economy motel kata koda Eliud Owalo odiochieng' ma kawuono dhi chopo kata kaachiel koda ka jogo mawuok e duol no mano mar CA kata Communication Authority maber ni Ezra Chiloba ntiere kar kanyo. Wageno ni kawuono penjo ma kamago dhi bedo kacha ka yudo duoko. Koro kik dhi mabor, Ramogi TV ang' wakelo ni weche go koromo kanyo, weche manyien mag migago kagi kacha kod weche manyien mamoko madhi bedo kacha duol kod mano mar oimore. Kamachielo bende nyakwa Ramogi Jwang' inyalo neno kae ma en mo mach sani chalo mana goldi. Inyalo bedo kanyo ka itiyo kode. Nitiere modhi mag tedo mane okum higa mokalo, chakruok mar higa ni, modhi machalo kamagi ne gintiere kacha kidienje mopogore opogore. Nitiere moko manowach ni nitiere kod kwiri, nitiere moko ma ok oyie ni mondo usgi, nitiere moko ma pod nitiere e shelves kata e dukni mopogore opogore. En ang'o mantie kacha iye manyalo bedo ni timore odiochieng' ma kawuono? Mano komiti mochung' ne weche go mag teko kaachiel koda ka weche go bende mag uso mwandu mopogore opogore. Mano nyalo bedo kacha ni commercial kaachiel koda weche go mag teko gida bedo kacha ka girango ni oyo gigi mano bedo kacha ka okum mago modhi mag tedo ma bende ponono mano wacho ni edible oils. E kinde gi makoro bende nitie kacha manondo nego bed ni time wigi kacha. Gin gik mage monego bed ni rango mondo rang ni adieri gik ma kamagi ochopo e rapim kata rang'iny mamalo manyalo bedo kanyo ni adieri magi moko ma irango kapok ochak usgi. To bende ne gidonje pacho ka yo machalo nade, bende timo ne ginoro kapok oketgi. Penjo dhi bedo kanyo, jood bura mantiere komiti machalo kamano dhi bedo kanyo ka penjo ni bende ne jotend migepe mago mantiere kar kanyo moting'o weche go mag uso kaachiel koda ka weche go mag iwacho ni mag timo ohala kaachiel koda ka weche go mag tudruok e kind jo ohala mopogore opogore. Mano ka warango weche go mag trade kod investment ka gintiere kar kanyo mondo mi oduoka ne penjo ka okumgi itimo gi yo machalo nade mondo mi jok mamoko bende kik nuoye gigo maricho mane jogeto mano miyo gichope kum machalo kamano. Nyakwa Ramogi Jwang' mago ang' waluoni kendo wakelo ni moro makare. Sir mag somo mineno ka en Wings to Fly, omi maber ni kele kata kod bengi no bende mano mar Equity bende ka okelo odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha skul nyirino ma Pangani e kinde ma gintiere kar kanyo. Kod Ramogi Jwang' gidhi bedo ka gichiwo sir mopogore opogore ne nyithindo mano kalo penj gi biro ga mopogore opogore. Nitiere penj go bende mag jogo ma okalo penj no mar KCPE ma bende noseyudo sir margi. Nitiere moko bende ma medo yudo sir margi mondo mi gidhi e somo e mbalariany mopogore opogore pacho kae kod mago bende madhi e pinje ma oko. Odiochieng' ma kawuono kotelne kod jakom kata jatatije maduong' bende mar bengi no ma bende dhi bedo kar kacha mano Daktari James Mwangi. Gidhi bedo kanyo ka ginone kendo giluwe yo moro makare mondo mi gine ni adieri jogo man gi ratiro mar yudo sir mar somo machalo kama bende oyude yo makare. Nyathi ka nyathi mokalo to nigi chan mopogore opogore manyalo miye ok oyud thuolo mar donjo e sikul e kinde madwarore kata mondo dhi nyime gi somo mare e kinde madwarore. Lendo ma kamagi timoga kendo imiyiga thuolo mondo mior kwayo mari kapo nono in gi nyathino ma ochano kendo nyalo dwaro mondo dhi nyime kod sombe to uonge kod nyalo. Mane gimomiyo odiochieng' ma koro kidhi land jogo mopogore opogore. Wang'e maber ni kinde chopo e tam mar 2 kae kata gitieke mane kinde bende ma nyithindo mathoth bende moko moyudo duoko magi mago mag
pinyno mar klas 12 nyalo chako ikruok magi mag donjo e mbalariany mopogore opogore. Ibokonu kacha ni bende jogo mokalo mochopo e mbalariany ikawo jogo machalo nade. Wadhi bedo kacha ka waluwe jofuambo mago, wadhi bedo kacha ka luwe Pangani mago sikund nyiri ma Pangani mantiere bor Nairobi kar kae, kama romo ma kamano dhi bedo kacha ka ibago mondo rangni adieri nyithindo mokalo kendo nigi chan mopogore opogore oyudo sir gi mar somo. Waluoni gi weche manyien, ang' waluoni mano bende wakoni ni ochopo kama chalo nade. Kama chelo bende Nyakwara Mogejwang', ineno kanyo mano jatend migawo mochung' ne wechego mag somo. Mano wadhi bedo kacha bende kod jatend migawo, mano nyasi mar sidho kondo, mano e sikulno, mano mar Kemi. Manya bedo kar tiegruok Nyakwara Mogejwang', iluonge kanyo Kemi no. Koro kida ng'inje matindo tindo biro kacha ni Kenya Education Management Institute. Mano tiende ni en somo ma ichiwo ne jogo magin jotelo e migawo mar somo, jogo magin jotelo e TVETs, jogo magin jotend sikunde, principal e teachers ntiere kar kanyo, jolupgi manya bedo deputy principals, kachiel koda ka jolup jopuonje madongo e sikunde mopogore opogore, kachiel koda ka head of departments mago bende ntiere kar kacha. Odiochieng' ma kawuono isidho kondo margi bor Nairobi kar kae, gidhi bedo e sikund sekondarno ma Jamhuri mantiere e gweng'no, kata e gweng' koso boma, en e boma ma Nairobi kar kae, te ntiere alwora mar Ngara mantiere alwora ma chuny boma ma Nairobi. Mano bende romo madhi bedo kata ka ibago odiochieng'ni ma kawuono. Ka obagi odiochieng' ma kawuono Nyakwara Mogejwang', en romo madhi kelo kanyakla jodito e sekta mar somo mondo mi orang ni diploma ma kama ma ichiwo. Iwacho ni en diploma e management kachiel koda ka leadership magi jotelo mantiere e sikunde mopogore opogore. Nitiere moko mawuok e gwengewa ma Kaluo, nitiere moko bende mawuok e gwengewa mantiere buore Nairobi kar ka. Giduto nywandgi kawuono kendo gintiere kacha e nyasi mar sidho kondo mano Kemi, mano mar miyo jotelo ma opogore opogore. Iwacho ni somo en gimoro makare, kendo kindego ka gintiere kar kanyo gidhi medo mana tiegruok, nikech gin bende kaka jotelo gidwaro rieko manyien kata kopogore gi subjects ma gisomo mondo mi gidhi nyime kod timang'o konyo sikundegi mondo dagi kendo osud nyime e yo moro makare ka gin gi jotelo makare. En puoch gi pak ne jogo duto madhi bedo kata ka yudo kondo ma kamano midhi bedo ka sidh kanyo koda jatend migawo mano Ezekiel Machogu, mano e lo piny owacho motel kanyo koda William Ruto. Nyasi ma kamano machako kiny ma kawuono, ang' bende waluoni kendo wakoni gigo maling'ling maponono wacho kanyo kaka jatend migawo mag wechego mag somo. Kete mana ka Nyakwara Mogejwang' mbaka romo pod dhi nyime. Atieko mana tielo mokwongo, mana koni akona gik moko monego bedni ibedo akicha kawuono ka waluoni mawuok e counties waduto matimore piny Kenya, buore Nairobi kar ka, matimore pinje maoko bende waluoni chal mar wach matimore e pinyno ma Sudan, mondo mi wakoni nyaka sani gik mage mosebedo kacha ka dhi nyime. Matimore pinje mamoko bende Nyakwara Mogejwang' Ingereza kocha kichopo e pinyno mar France kata pinyno mar Ufaransa. Gigo mosebedo kata ka timore kotenore koda lokruok mag chike mamoko mantiere kanyo magayo kaka oganda nyalo bedo ni dak kata wechego mag ushuru ma bende ntiere pinyno. Wadhi bedo kata bende ka waluoni achiel kachiel ni ng'anyo mag galamoro bende mosebedo kanyo. Nwaneno gi kata odiochieng' manyoro nyaka kawuono gichopo kama chalo nade. Ywak jopinyno ma Ufaransa gin mage. Jo Kenya modak Ufaransa unyalo oronwa ote. SMS line wa en 23690. Kokiyudo wakacha, ornwa e Facebook mar Ramogi TV, wantiere live. Facebook wantiere live. Ka waduogo wadhi kodu nyime. Wachak tudre sani waduogo ka gi ng'anyo. Wadarango ni ng'anyo mar Azimio to koro chomo kanye. Ang'o ma gigeto yudo? Tadieri mar wach ni kure? Tudi koda e Facebook page mara Cleophas Oluoch, Twitter @Cleophas Oluoch. Wantiere kar kae. Wakawa yuyo masani waduogo get work. Ng'anyo mar Azimio. Nyinga Cleophas Oluoch, Wuod Kisumo Kanyakwar ma ukeu nyaka Sango. Alore, warom bang' yuyo masani.